Vincent Otieno. Komachielo Nyakwaramogi en jodak mawuok e kar chung' od bura mageme kaunti ma Siaya ywak mokalo e wi rach mag weche mag arita makoro giwacho ni omiyo buche mag nek kaachiel kod timbe mag mahundu odwa jimbore mokalo e gwenge makono. Kane otelne kod Joshua Otieno Omoro bende koro giwacho ni tim moro sani tinde osieko e sub-county magem, kama bende iwacho ni kinde ma itimo yiero moro amora to jogweng' makono ithoro monji ma kata moko kuomgi ichwe hinyo to onge jatelo moro amora mawuok e gweng'no ma loso kotenore kod tim machalo kamano. Kuge kaunti ma Siaya, George Amolo giler mathoth e wachni. Kotelnegi gi Joseph Otieno Omoro, jodak magem go eko yuago rochruok mar arita e gwengego ka koro gidwaro ni jaod bura magem kuno Elisha Odhiambo bende koro golie duonde. Issue mar security e Gembwa constituency ok osebedo maber, osebedo ka kinde ka kinde mwamanyo election kata tok election to ok wabed ka wan gi kwe, kinde yudo ni samatin inego ji to onge action ma leader wa ok wane action mokawo. Miodo wacho ni warito yiero mar ward to dakwa mijumbe wa obe koro wuogi oko mondo wawinjo duonde ji to game itongo ji game kendo hinyo ji to poko wuok mwaneno gimokawo action mokawo e wa security. Kamigosi Collins Ongwen to seyo bila kod moko kuom migepe mochung'ne arita e gem kuno kuom nyiso nyawo e tijgi. Ok chalnowa ni police tiyo tijgi kako winjore nikech for a very long time weche magin security osebedo mang'eny e game ka. Ana kwayo polise wa ni mondo gi intensify patrols maggi to bende gitin jopiny gadiera. Wach mar police nindo nyakun chiel nikech samoro ng'ato miya soya moro kata mit belie mano gimono ben sani koro ok timre game ka mondo jo game odag gi kwe. Kochakre kuo mar dhok, mafundu, tongo ji e udi gi kuo matindo tindo gigo te ng'eny e game ka, and an gadien ka police otiyo maber koriwore gi jopiny to gino nyalo rumo. Ne giwuoyo gi Mwagai koluwore gi monj manyocha ne otimore manoweyo jok moko ka ohiny marach mokalo e kinde yiero mag duond buch ODM dwe mokalo ka koro gidwaro ni tiek timo nonro mondo mikaw ndamo mar chik. Polise wa especially Yala police station ok wamor ahinya gi yo ma gigo osebedo go handle. Jomanyo mak Muhanda nyothiedh Yala sub level 4 hospital bogol gi kanyo boted gi Russia. Nitie ng'at manyo facilitate thieth mar jogi kachulo omenda. Koro ka polisi wacho ni pod gitimo uchunguzi ok wang'eyo ni uchunguzi mana magidwaro mondo gitim. Adwa kwayo polisi tinuru jopiny e yo mowinjore mondo game obedo gi nying marach. Magi wacho ka James Otieno Juma to kod Pauline Akinyi ma bende osewach kethruok mar arita kwe to koro kwayo mana josiasa mondo were gi tim mar tiyo marach gi rowere kendo gidwaro ni kar mano to mine to kod rowere bende mi thuolo mag telo. Wach mabiro kwongo kwedo en wach manotimore Yala kendo akwayo yudhe ma game ka ni kik mondo mi ti kodwa e weche mag lweny. Kendo wakwayo party wa mar ODM ni ochopo sama koro wabende kaka wan yudhe nyaka oketwa gini mondo mi wabende wayud telo e party wa mar ODM ka. Koro party bende onego mimine teko mang'eny mar tiyo ni party kaka nyo yiergi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.